Endo Mama Grace Onyango opuo kaka miyo mane ochung' e ong'ala manyime mar bero ngima mine mapachoka. Magine wache alama mane otim ne ringre mare kanisa mar St. Stephen's Cathedral e boma ma Kisumu ma otelo ne kopo mare kar yweyo mare mogik e dalane manitiere sidende kar chungudu bura mageme kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa James Okoth ne oyore alama kamano kendo koro kelonwa lipodni. Anyuola mar mosenindo Mama Grace Onyango molomos e kind wer kod alam. Jower wende mamiyo nyasi makama pek moromo kode. Kawelo bende temo matek mondo ochor duondgi e wendego. Iparo mosenindo Mama Grace Onyango kaka miyo manigi historia malach e weche telo mapachoka, ahinya to e kaluo, kendo mahumbe ne olak e pachoka kod piny mangima. Women of integrity is what we are honoring today. The question therefore to us who are leaders today, what will people talk about us? Mama wa kwanza katika historia ya Kenya kutufungulia sisi macho ya uongozi. Nyarbungu kaka bende ne ong'ere, bende ne oywagi kaka miyo mane ochung' motegno gi wach Nyasaye, miyo majahera kendo kata obedo ni ne en jatelo mideo ne obolore. Kaka jakanyo mar Mothers Union ne ojiwo thoth mine kendo tiegogi e weche Nyasaye kod mago mag telo. She displayed refined simplicity. It was so easy to approach her, and she had that character that though she had so many titles to herself, she did not intimidate people. Mama loved her Lord. Mama kept on praying. Mama kept on singing. Mama didn't forget her Bible. And we had to put a special place where she could get her Bible anytime she wanted it. Kane oloso e alam makamano, Senator Maogwel machon, Zipora Kitonyi, ne oduoko erokamano ne gavana ma Kisumu, Anyang' Nyong'o, kuom loko nying machon mar kar chokruok mar oganda kendo luonge ni Mama Grace Onyango Social Center, e yo makende mar jiwo tend joma mine. When you honored Mama Grace, renaming the colonial name of Social Hall to Mama Grace Onyango, you honored all of us because of the respect and the love. When you recognized her, you recognized all women. E twak mare, Nyong'o ne oparo Mama Grace kaka miyo mane ochung' ne adier kod kido maber. Nyong'o ne osingo ni tend kaunti ma Kisumu dichweyo kendo chungo kido mar rapar mare e kar chokruok mar Mama Grace Onyango Social Center mondo tim maber, adiera kod telo mar joma mine obed karapar ne oganda mabiro. One of these days, we are going to have a good statue for Mama Grace standing in front of that Mama Grace Onyango Social Hall, so that it can stand there like in many places you go to Parliament, you can see the bust of the image of Jomo Kenyatta and so on. And I think in this city, we must immortalize Mama Grace at that Mama Grace Onyango Social Hall. Ringre mosenindo Mama Grace Onyango ibiro kow e kar yweyo mare maogik dalane mayudore Gem, kaunti ma Siaya, chieng' tich abich, tarik 31. James Okoth, Ramogi TV.